gino chakore to Gachagua to ne en gi tactics mage kata gimno ni strategy mane manen go kesa ineno kano yani odhie process te chakre od bura nyaka senator ni penyo ni to card ne maleng manen godo politically den mane be nong'eyo ni en gi jokwana di e od bura to be nong'eyo ni en jokwana di e senate mane nyalo rese ang'o momiyo no yie ni odhie od bura modhi e senate to ong'eyo ni en gi jogo morem mok nyal rese nikech kuma koro yudore sani ni rach moloyo kadogwe tao no nyalo chunga igalo fario gario giprario gabiri mabiro ni no nyalo bedo running mate mar ng'ata ni nyalo kata mana gwele e lemo mora maluongo ni appointive no nyalo laro kata kom mar governor kom mora no nyalo ko lapre ndong to nyalo laro kuma yudore sani ni ok nyal laro kom mora to ok nyal gwele apis mora en koro obedo kuma chalo wach mar Waititu to gi Sonko kesi wakong'iyo katiba article 75 wacho ni ko oyud ni in gi keth kati bedo impeached ok nyal bedo ni nyalo gweli kati nyalo chung in kairo dhi kamano nikech wang'iyo ni iseketho chik integrity mari onge koro but gima wacho kendo ni to kodhi e do ni gimoluongo ni jurisdiction to ne en gi oteku mar yalo wachno nyalo miyo ni to be wachno nodhi makare be ne giluwo chik be no miye thuolo maber mar chiwo ywakne to gik machalo kamano but kuma wuoyo kodi ni onge order mora moseyudo do manyalo mono jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto mondo ochak achiel kachiel mar ng'iyo kaka vacancy mar apisno inyalo tim koro seche moko be en mong'eyo kaka nosomne paro kara mana kipache kaka ne chalo ok wanyalo nono matut nikech wambe wono okia strategy man ang'o momiyo no yie mondo dhi od bura mochako dhi e senate mano korange odiochieng' manyoro nitie gino mano obwogo oganda ahinya momiyo kata senate bende ochungo chenro gi kuom kinde moro malach ahinya bedo matuo mar jalup jatend